Janeno na kiwinjo nying mar Angela Ambitho gima bire pachi en weche mag nonro ahinya ombulu mar paro kata opinion poll migolo kinde ka kinde kaluwore kod weche mopogore. Otelo na achiel kuom kembe madongo matimo nonro pacho kendie mano InfoTrak. Higa mokalo bende noyiere kaka president mar riwruok mag pinje mangima machoko ombulu mag paro kobendo telo ne pinje Afrika. Wachoke wi ombulu mar paro itime nade, titime kinde mage, to bende ne joma dwa donjo e sekta no e tiegruok margi gitimo ang'o. Machiegni kabisa oimore. Kamano imore ahinya. Machiegni e Ramogi studio. Agwero kamano. Ingeni sani weche mag ombulu mag paro ng'eny kabisa ka ahinya bende koro iseyo kiwacho ni sama koro ogolgi kinde mag campaign tiwacho ni ochulu kata otumu nade, lerno awach ni endi ichulo ga weche mag ombulu mag paro koso? Jael, ombulu mar paro en area ma ing'eyo ni nitiere gik ma kidwaro timo nonruok nyaki bed gi jok ma timo ni tich. Nitiere jok ma dhi ma wuok gi oganda, nyithindo go nyaka i-facilitate gi. Nitiere jok ma bede e office matimo analysis, mago statisticians. Nyithindo be nyaka chul. Nitiere jok ma koro timo graphic design, matimo graphs muketo ga manenore maber kata ken gazette kata ken e TV. Mago be nyaka chul te. So in a nutshell, nonruok no, ranyisi mar paro miwacho no, nyaka obed gi cost. To cost no nitiere kaka watime aina ariyo. Aina mokwongo nitiere gima waluongo ni omnibus. Omnibus en ni waluongo Jael to waluongo ng'at moro nono to wawacho ni winjuru, wadwa timo ranyisi, wadwa timo nonruok sani, wabotime Julai. To kwa time ji mang'eny to obobedo easier for us to do. Kitime kendi tibotime tibochulo mang'eny. Koro mane kaka koro ng'ato nyalo wacho ni an kaka Jael adwaro ng'eyo ni Ramogi ji mang'eny, ji marom nade maneno Ramogi. Ng'at moro no bro wacho ni atadwa ng'eyo ni high cost of living ni ji winje nang'o. To ng'at moro no to bro wacho ni atadwa ng'eyo ni Coca-Cola cha ji mang'eny manade mamadhe. Koro ka gitime kamano ti okanyal wacho gi dholuo to ang'eyo ni ji bro understand you enjoy from economies of scale. Koro mane kaka chulega. Koro kaka ka wasetimo mano to wan kaka InfoTrak wawacho ni wan bende wan jo Kenya, piny ni marwa. Ok wanyal bedo ni kwatimo nonruok ni to wan wawuon kaka kampuni matimo nonruok okwa penjo manyalo konyo jopiny. Koro mane kaka wan sama watimo omnibus marwa iluongo ni Infobus. Ka wan gi Infobus to InfoTrak keto questions ne e omnibus no. Typically questions mwapenjo ga kendo wasepenjo chakre 2008 en what ang'o ma ji dwaro ni mondo serikal otim. Ang'o ma inyo dhano sani to gidwaro ni serikal otim nang'o. Gima watimo kendo ni mar jok ma wayierogi mondo girepresent wa to onego giyud feedback kuomwa ka wamor kodgi. Ka gitiyo maber. Ka gitiyo maber kata kok giti maber. Mana kaka in. Periodically, boss nika bedo kodi to timo performance appraisal. Koro wambe no wacho ni nyaka watim performance appraisal ne jok mwayierogi mondo ging'e ni wamor kodgi e tich magitimo koso kwa mor kodgi. To kwa mor nikech achiel ariyo adek. Exactly. Mane kuma shida bedega.
Sama koro ok ji ok mor. Mane kuma shida wuoke ga. Nikech ing'eni mana nyocha kae nitiere report mane Kenya National Bureau of Statistics nogolo. Ma ji nopenjore ni to nuwuoyo gi ng'a gini. Ng'a gini mane wacho gik makamago. Achiel kuomgi ma bende wacho ni mine ma jo Kenya oyie mondo chuogi ogogi. Tindo gibet piny to ji penjore ni to kare nuwuoyo gi ng'a gini. Koro miwa kaka itimo sampling, ere kaka uyiero jomuwuoyo godo ma koro kuseketo report to wacho ni jo Kenya wacho. Sampling ni kaka itime en ni ing'iyo Kenya kaka Kenya en country wa. To country ni obedo stratified gi population. Koro for instance, Rift Valley nigi population maduong' moloyo any other region. Okay? Koro wawach ni en gi 20 something percent. Okanyal nyisi off head. To gimitimo ni allocate samples ma proportionate to size mondo kik obed guesswork. Kisetimo mano, to koro nitiere kaka itimo random sampling. Manyiso niya kadhi akia ni Thuruto ni kanye. To wach ni Homa Bay County. Okay, kidhi Homa Bay. Koro kwa dhi Homa Bay. Wawacho ni koro wadwa dhi Homa Bay. To wakao sampling population mar Homa Bay, database mar Homa Bay in terms of regions manikanyo. To randomly sample. To wacho ni nitiere counties kanyo, nitiere sub-counties kanyo, nitiere Gwasi, nitiere Karachuonyo, etc. Koro, kwasetimo kamano to randomly sample. In many cases, wanyalo wacho ni mondo wami every place an equal chance mondo ji owuo ma sub-counties go, tinde, sana, to wacho ni sub-counties to wakao te. Gik mok wakao te en ward. Nikech koro bobedo ji mang'eny ahinya. Nyalo wuoyo gi ng'ato achiel e ward. Koro ka chopo ka ward kanyo, titimo random sampling. To kanyo imiyo ng'ato ka ng'ato. En kaka ing'eyo kaka inyalo keto sweets kata gimoro e pot. Titimo ni iti kae tipik. Ipik. Yes, no. Yes, no. Kamane kaka itimo sampling. Iyunge malong'o. Mokwongo ni nyaka iyunge malong'o. Kise yunge malong'o, tipik. Titime scientifically. Awache simply. To ng'ami pikno e ng'ama nyaka iwuogo. Koro nyako par ahinya gimowacho nikech o represent jo sub-county no. Not necessarily. Koso pache no en. Not necessarily. Gima wadwaro ga gi ng'amo bedo selected miluongo ni respondent ni onyiswa nyisa pache. Ni mar ma ok en penj. En iwuoyo gi ng'ato tidwa ng'eyo ni en pache nang'o. To winjo nang'o. So gima wa train jok matimo nonruok niya ni kidhi bedo gi respondent ni to nyaki make respondent mondo winj obed very comfortable. Kiko bed ni koro opara ahinya gimunyako nyisi. Onego nyisi gik moko with a lot of ease. Gimo kidwa ni oko ni kiko riambe. Owacha dier. Owacha dier. Mane gimidwaro kuome kende. To kidwaro yudo mano, to penj mi penje go be nyaka bed penj monyalo duoko. Ok obed gima tek ahinya. Ok onego bed exam. Ok en an exam. Ero kama niya Angela, ka bende ka wadhi nyime nikech sawa bende tin ahinya ne twak ma bende wantiere godo ni. Ahinya bende ni wacho ni nitie samoro ma duoko ma ubiro godo samoro ok mor ji. Duoko ma samoro ok moro ji ahinya yudo ka e kinde mag siasa thothne yudo ka ji ok mor kendo koro ichak donjnu. Ere kaka handle gik makamago? Jael ing'eyo ni to ma advice moka amiya ng'ata matiyo mong'eyo no timo tije maber. Kodo bed ni en ng'ama ni e sekta wa kod e sekta moro. Tim tiji maler. Kitimo tiji maler, ting'eyo ni time kaka onego time.
to onge gimonego thagi. Koro kaka wan marwa ma is scientific in terms of research, nitiere method mwatiyogo. Nitiere stipulations manyaka watim. Wan gima wang'eyo ni ka wase luwo methodology no, kowacho ni mae ng'ama oher, to mae ng'ama ok oher, koso ma oher moloyo ma. Mane gima wawacho. Mane en. Kod ihere, kod ok ihere. Wan tijwa ok en moro ng'ato. Wan tijwa en wacho adiera. Koro adiera kaka ing'eyo kata in, en ni adiera, the truth is very painful. Sana sana ka en adiera ma wacho ni in kaka dhano, ng'ato ok dwari. Donjo nega ng'ato matut. Gino lit. Koro anta wuon kaka Angela ta understand kuma giae. Ni mar kidwaro bedo, kwa mfano ka ng'ato dwaro bedo MP, kata dwaro bedo governor, to setiyo gi pesa mang'eny. To jibe mani bute kanyo senyise kako here. To kae to opinion poll moro biro. To dwa wacho ni pesa mose tiyogo te, jok mose wuonde, moko be wuonde, mang'eny wuonde, jok mose wuonde mose kao pesa ne. Ni koro gimoro ni numbers moko miluongo ni opinion poll dwa wacho ni en owuon ji ok ohere. Ipano ni do yie? Ok di yie. Wacho ni mano witu. In iwuon diye. Ibe di wacho ni gino kadiera. Angela nitiere kaka nitiere koda gi wach. Adwa ni mondo ichung. Mana penjo na mogik nikech director mara nyisa bende ni sa wachope giko. Ere kaka uyiero ombulu mag paro ma bende ugolo kata kaka udhi choko pach jopiny. Ere kaka wacho ni sani endi wachoko paro ewi ngima kata weche mag siasa. Ere kaka magi timore? En ka gima yot ahinya ni mar kaka nanyisi ni wan chakre 2008 gima nwayie ni wach mahinyo jo Kenya kata gima jo Kenya dwa winjo ahinya, oganda ma jo Kenya dwa winjo ahinya, nyaka watim periodically. Koro mane gima inform waga. Ok wapenj gi specific questions or perhaps are biased to a specific area. Ing'eyo ni kipenjo ng'ato ni what are the key issues? Ang'o mahinyi mar sani? Inevitably, obo nyisi gik ma are in the public domain. Obo nyisi ni maisha sani tek. Cost of living matinde wawinjo ka ji wero sateni. Ni mar piny obedo matek ni ji. Obo nyisi ni ok ohero kaka corruption dhi e piny. Odwa ni mondo neka gino dhi maber. Obo nyisi ni health gima odwa ni mondo oneka timore malong'o. Koro magi gik ma wan ng'iyoga on a periodic basis. Ok nyaka wapenj ng'ato ni kawuono, kwa mfano kaka sani, it's not necessary ni nyaka wapenj ng'ato ni napenji cost of living chainyi. Ni mar wang'eyo ni gibro wache. Next time kagi wache kendo koro wang'eyo kwatimo gima waluongo ni trend analysis ni gimiluongo ni cost of living ni inyo dhano. Koro ibro tim nang'o. Koro kwa luongo uga mondo wamiu press release tineno ka koro wanyiso kendo wa emphasize ni mano gima thago jo Kenya kabisa. To gidwaro mondo tim achiel ariyo adek. Gidwa kendo wapenjo gi ni to udwaro ni mondo tim nang'o. To ng'amo nego time. Wan kwasetimo mano, wasetimo tijwa. Utieko tije. Tijwa oserumo kanyo. Erokamano ahinya. Mana wachni mogik ahinya mana ki imiyo ler. Nitiere jogo eko ma diher mar donjo e tijni, jotim nonro, mana gi dakika achiel mapiyo piyo. Ng'ata madwa donje tijwa ni nyalo donjo. Kihero nono gik moko. Kin ng'ama king'iyo gimoro tipenjore ni ang'o momiyo timore kama. To gini nolos nang'o. To gima timore piny ni sani kata piny mar Afrika otimore kama nang'o. Mane kin gi interest machal kamano mar nono wach tinyalo timore. Erokamano ahinya. Mano kanyero Angela Ambitho pa bende e watwagodo odiechieng' ma kawuono e weche mag ombulu mag paro kanyakla kod chenro mar timo nonro e chenro ni mano mar mine wacho. Kik idhi mabor, pod waduogo gi weche mamoko.